Moses achak kod winjo kanyo moko kuom penjo kaachiel kod ote ma janeno marwa penjo ka bende moro kanyo penjo ni tijegi gin mane town ke owacho ni gin mane town dala kocha to gionge mano bende makela e penjo machielo ahinya to gwenge magwa makaluo obed kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Siaya, kaunti ma Migori. Bende nyalo wacho ni wantiere kod internet connectivity maber marawere bende nyalo yude thuolo mago mag tije. To bed gik moko kaka Jira Digital kaachiel kod Jitume Labs. Bende nitiere gwenge wago marawere nyalo dhi kuro mar mondo mi gine ka ginyalo yudo tije e yor mbui. Mano penjo maber, kendo penjo maliw kabisa. I think kaparo kama wuokie, an awuok e gweng' mar Siaya, Ugenya, Aboke area no. Tanyalo wacho ni tijegi onge kuno. Mano gima nyalo wacho adieri. To gimomiyo gionge kuro, iyudo ka gimokuongo, nitie penjo mipenjo to rais osechopo kanyo gi gimo mano wacho ni fiber optics momigero ni osechopo kure. Niwach iyudo ka tijegi itime gi internet, tiyudo ka ngima makadala tek saidi, to jogi koro seche motek saidi ni ginyalo afford bundles kata magidonjo kod e mbui. Koro mano gologi e yudo information manyalo konyogi mondo lok pachgi mondo ging'e kaka giketo mwandu gik ma giuso bende e mbui kata gik ma ginyalo somo mondo gijichanuago mondo ging'e kaka ginyalo losre e mbui mondo giyud yuto maber. Tijegi kaluo bende nyalo timogi, lakini idwaro mondo ibed gi internet kaka wawache ni tibed gi laptop. To kobedo ni ina mwana biashara, to in kamo kaluo kanyo obedo ni in Sega, obedo ni in Migori, obedo ni in Kisumu, to in gi simi ma smartphone no. To ibendi nyalo yawa account mari ma TikTok ni, to bende gima nyalo wacho ni joluowa. Ng'ato kik ng'isi nyaka bi Nairobi ki create TikTok account. Mano gimi loso kendi gi simbi kama ibetie no. So seche miseloso TikTok mari ni, to wacho nitie kaka image ni nitie ng'at mopenjo trust gi client. Image ni kiselose kikiketa kita nyarduse shop miye nying moro maber makata ka ng'ato neno to bende wacho adhi nyiewo shop ka nyamin wahero ga nyinge moko kaka nyamin Nyamwalo shop, wahero ga nyinge moko kaka Oganda shop, miye nying moro mapogi gi jomoko mathenge kata nyalo bedo ni en classic boutique, to mano nyiso ni in mitiyo mana gi ladies area no. Koro seche ma ng'ato biro e gweng' kanyo to ng'en adwa loso wiya adhi mana classic boutique, nying mitiyo go mano ketiga thenge gi jomoko. So seche misebedo gi duki no isemiye nying maber, to ineno ka customers mirito mabiro e duki ka go bende rito gi maber. To nitie gima dhok timo en ga gima duong'. Gidhi ndiko gimon reviews. Donge koro iseloso platform kachi iseketo nying pichi, iseloso ne nitie gima kanyo mwaluongo ni logo. Kata anyalo luonge, akiana luonge ni ranen, kata pichi moro miloso mari chande mar logo mari mar ohala. Kata inyalo kawo mana picha mar duki no, to miketo kaka gima kanyo luongo ni DP ma mwaketo ga i WhatsApp ni. Koro seche ma ji biro kanyo to be ginene to gibedo gi amini. Koro gima mani go konyi go en ng'ato ok nyal kongi gi nying ohandi online kanyo, to man go help to build trust. Seche ma ji obiro bo nyiepo kuomi, te mondo ikwayo gi mondo gimi duoko, mondo ing'e kaka iserve gi, ka gimor kata kama inyalo improve. Koro man go dhi konyi kabisa mondo ikong ohandi ni mondo dong. Seche mi i grow in the process ni tiyudo ka pesa kendo ohandi dhi dongo. Koro gima di keti thenge ikind ng'at man online gi ng'at man onge online. Ng'at moro penjo onyalo trend kata onyalo hero mondo oyud customers mang'eny. Seche mi ini post pile seche mi yape ting'iso ji gik mitimo, kikelo stock manyien to bende ing'iso gi. Mano dhi miyo gi mor. To seche ma isava ga maber cha, tayudo ga lewni maber kuomi. Adhi ng'iso siepe ga. To duki dhi dongo nikech ine a classic boutique, ine mwadhi ga spend kuomi seche mora mwadwa loso giwa. Ohandi bed tamre donga adiera, dak tamre. Nitie ng'at momo penjo kanyo kendo bende seche minyalo postie content. An anyalo wacho ni ohala luore. Nitiere jok moko ma uso mana ni minewa, nitiere jok ma uso ne jende, nitiere jok ma bende uso gik moko kaka lope ama aluongi ni real estate. Koro kiseng'iyo jok mitemo uso ne online kanigo, jok midwa keto ni gik miuso gi mwandu ni online kanigo. Adwaro ni penjrie in ni ng'at ma uso ni en odonjo ga online kanigo sadi kata odonjo ga e mbui kanigo sadi, to mano number 1. Talaf adwa ni ng'iye ohandni moko ma bende timo gik mitimo. Gin gipost ga gik ginade, giketo ga gik gira many nade e wang' mbui kanyo. Koro man go dhimi insight mondo ing'e kaka inyalo keto pichi maler chande. Tipost e seche ma Moses ong'eno kodonjo online, to dhi yudo ka classic boutique chande post. To odhi neno ka Moses dhi ng'iyo to ji comment, ji wache ang'ono e ohandi ni. Koro magi gik ma dhi konyi mondo iher gero ohandi no.
Daniel ka intiere kaunti ma Kisumu, in bende winjo moko kuom ote ma Nyakwara Mugia Jong maneno wa kokalo